wadhi nyime gi yudo lipot makamano. To ka wadhi nyime, Jadolo Mackenzie koro dong' e akerkeke bang' doho ma Shanzu thichore gi chien kendo koni ok ginyal golo chik machune yore kamati ma Senet kata Oyo. Maerien bang' okil Wycliffe Makasembo elo Mackenzie koni nyaka sani gikia ni onego gilo chik mane ka doho nogolo chik mar geng'o ne Mackenzie e jela koso mano mar Senet madwaro ni mondo odhi ochopi e nyim kamati no. Okil mar piny owacho Jami Amina koni doho no kod Senet gin bade piny owacho mochung' kar kendgi e tayo chenro mekgi kendo nyaka sani doho pok oyudo kwayo mar Senet madwaro ni Mackenzie ochopi e nyimgi. Jang'ad bura Yusuf Shikanda okoni kaluwore gi chike ma pacho ka onge gi ratiro mar golo chik moro amora ni Mackenzie mondo ochopi e nyim kamati no ero. Ma timore seche gi ma bende kamati no ne osingo mar go Mackenzie kaachiel kod okil mare fwai mar siling 500 kapo ni gidhirem chopo e mbelegi mar duoko piny matude gi wach tho mag dhano magalamoro e bunge ma Shakahola. Why? And she explained. You have the power zone now. Yeah? And somebody explained you're confused now. You don't know to appear before you, before the Senate. You don't appear before the Senate. I've been warned that I've been fined 500,000 shillings. I don't know. It is not for this court to direct Senate, to speak for Senate and direct Senate on what it should or should not do. If there is a conflict in the functions of two independent constitutional bodies, then there is a right forum for resolving that conflict. But it's definitely not this court and not in these proceedings. So I decline to give any directions or any comments on whether it's right or wrong. Let the respondents approach the right forum. I do not speak for Senate.